Koromogi tarik 28 dwe mar 8 higa en mar 2025 tich ang'wen mogik e dwe mar 8 wantiere kod mathoth moikonyo dichieng' makon nikech mathoth timore e pacho ka to kod pinje ma oko miyo intiere kama kare magi weche ma omiyo pek. Duol matao yiere pacho ka IEBC olando chakruok chenro mandiko joluto ombulu kochakore tarik 29 dwe manyien. Apiso gai ma jomin buche koro dwaro ni maki kendo chwale do gavana ma Bomet Hilary Barchok kod manen gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati ma itudo kod mibadhi. Ka temo reach out to kona ni mama oto to ka penje nango monego mama to kona ni no yudo ka ung'ad ng'ute to negen gi baba ot. Oyengo higa chiel tok neg Sheila Rio mar ratiro podo wanyuola gipenjore ratiro ne yudre. Ya Koromogi thulen mari ma tudri kodwa e kuondewa mag tudruok duto gin mago moya ulai 2-3-6-0 bendi yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X duto gin mag Ramogi TV. An benya yudo achiel kachiel kokale Facebook page mara mar Oching' mane ulwago mbaka inyisa ni to pachi na ng'e weche mopogore opogore mwakelo ni gi elak sechegi. Nyinga en Oching' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwe chakruok nyaka giko. Kawachako ni duol mar IEBC koro holando chenro mar biro chako ndiko jolut ombulu manyien. Ma en chenro magiyango ni gibiro time kidienje mopogore opogore e kinde mopogore opogore. Miyo kalure kod mano adwa ni mondo mi ayang ni kaka IEBC oyango kendo lando biro timo chenro magi ne chenro ma kamaendi. Kawachako nyakwara mgejwang en ni IEBC nitiere kod gigo magi chano mar mondo mi gibichopi kaka ikruok ne ndiko jolut ombulu ichako ndik gi kaka jolut ombulu tarik 29 dwe mar 9. Onego bed mano higa mag 2024 tire mathoth magintiere godo mano ote mogik mane ochiw ka bende gidhi nyime ni IEBC bende oyango kanyo ni gibiro bedo ka gitimo chenro mopogore opogore kamoting'o iko Kiemskit nyakwar Mgajwang gin gigo ma itiyo godo e luto ombulu. Kiparo masinde mopogore opogore machal kamano ibro lim ka Kiemskit gotiyo tarik 30 dwe mar 8 higa ni mano mana juma manyien nyakwar Mgajwang. Aito kendo iko Kiemskit ne tiegruok ndiye chenro ma tiego ji bende mabiro bedo kanyo ibro tim tarik 10 dwe mar 9 higa ma 2025. Kiemskit bende biro ikit ne ndiko jolut ombulu ibro ikgi ne ndiko jolut ombulu ibro tim tarik 19 dwe mar 9 higa ma 2025. Mano higa ni matini IEBC koro nyiso ni gichako keto ikruok margi ne weche mago mag yiero mabiro bedo e parni IEBC bende bago yiero mago ma duno biro tim dwe mar 11 higa ni. Nitiere centers mantiere gi sani nyaka chak ndik gi kendo IEBC biro timo chenro machal kama tarik 5 dwe mar 9 higa ni ma 2025. Gibiro kawo pacho ganda e sub county ka sub county tero kod weche mag yiero gi magidwa nendo loki kendo miyo tim IEBC biro timo tarik 1 dwe mar 9 higa ma 2025. Aito gibiro keto kanyakla nonro mag counties, sub counties kod piny owacho malo. Toka gisetimo gigi duto mag sitemo ndikruok kod gibiro keto nonro mag counties kaka gin sub counties mantiere buogi kaachiel kod piny owacho malo tarik 5 dwe mar 9 higa ma 2025. Mago chenro ma IEBC chano timo ka gitimo godo ikruok ne yiero ma opogore opogore. Ka dhi nyime IEBC pod nitiere kod mathoth mag yango e ote mag golo dichieng' makaune ute fwambo en ni gibiro bedo gi chenro mar puodho kuonde ndiko jolut ombulu kendo keto gi e mbui mar IEBC. Ibiro puodhi kuonde ma indiko e jolut ombulu kendo ibiro ketgi e mbui mar IEBC tarik 8 dwe mar 9 higa ma 2025. Aito bang'e gibiro goyo chapa centers mopuodhi ne ndikruok kaponi kore bodaro chenro mondo mi idhi ndikri kaka jalut ombulu. Kose puodhi gibiro goyo chapa centers duto mose puodhi mondo mi ndikruok makamagi odhi nyime. Bang'e gibiro medo kuonde ndikruok manyien e Kiemskit. Kuonde manyien bende ni yango kod IEBC midwaro mondo mi idhi ndikri ibiro medgi mose medi ibiro yangni tarik 10 dwe mar 9 higa ma 2025. Ka wadhi nyime wantiere kod gik motenore kod
keto kanyakla gik ndikruok. Gigi nyaka ket kanyakla mondo mi otimre nadi bo chop kare chenro mar ndikruok ne jogo madwaro mondo ndikre kaka joluto ombulu manyien e pacho kaendi. Gibiro ng'iewo keto kanyakla kod chwalo gik ndikruok kapok ochopo tarik 10 dwe mar 9 higani mondo mi kidhi kanyo to chenro no bed mayot. Aeto gibiro chwalo KEMS-KIT e centers mag ndikruok tarik 25 dwe mar 9 higa mag 2025. Matiende ni kidwaro mondo mi indikri nyakwaro Mgajwang' to kochopo tarik 25 dwe mar 9 higani ibobedo ka gisechwalo KEMS-KIT centers mago mag ndikruok mago chenro mag IEBC ma gin godo e chenro mag manyien ma ndiko joluto ombulu manyien. Gibedo gi chenro matiego jogo ma biro bedo ka chwalo tiegruok mopogore opogore. Nyakwaro Mgajwang' gibiro loso gig tiegruok ne jochwal tiegruok ma tarik 7 dwe mar 9 higa mag 2025. Aeto gibiro tiego jochiw tiegruok kod apisas mamoko mabiro konyo chenro ni duto. Chenro ma kama IEBC botimo tarik 17 dwe mar 9 higa mag 2025. Ma kidienje ma IEBC bobedo katimo Nyakwaro Mgajwang' mondo mi ng'at ma pok indikori ka dwaro mondo mi dhi ranga ne kosendiki kara kam nyalo goyo ombulu nyalo bedo gi thuolo matimo magi duto. Gibiro tiego jochwal tiegruok e tarik moket kaendi kaka IEBC oseyango odiochieng' ma kawuono. Gin mathoth Nyakwaro mogi gibedo gi tiego joluto ombulu. In kaka jaluto ombulu be yango gik monego beni timo seche ma onego beni iluto ombulu. Gin ang'o gini monego beni timore? Gibolo loso milome mopogore motenore gi yiero. Ibiro nyisi milome mopogore motenore kod yiero tarik 7 dwe mar 9 higani. Bang'e gibiro chwalo tiegruok kokadho kuom jogo moyier kanyo mabiro timo chenro machal kamaendi. Ji mopogore opogore ibiro tim tarik 7 bende tarik 9 dwe mar tarik 9 higani. Aeto gibiro kawo pach jopiny e counties, sub counties kod piny owacho mamalo tarik 25 dwe mar 10 higa mag 2025. Gin weche motenore kod mano. Gibiro kawo pach jopiny e counties, sub counties kod piny owacho mamalo. Manyiso ni IEBC bobedo kod chenro mopogore opogore. Akawa dhi mogik mabende IEBC biro bedo ka timo Nyakwaro Mgajwang' e weche mag ndikruok mag joluto ombulu. Gibiro chiwo ote mogik bang' timo chenro go duto Nyakwaro Mgajwang'. Gibiro bedo ka gitwak kod joneno kaka itayo yiero jotieg joluto ombulu kod jofwambo. Kaendi koro IEBC kosetimo chenro go duto gibiro twak kod joneno kaka itayo yiero tieg joluto ombulu kod bende jofwambo mondo mi ka ginyalo nyiso weche motenore kod gik motenore kod yiero to kod IEBC. Aeto bang'e gibiro yango chenro mar ndiko joluto ombulu tarik 29 dwe mar 9 higa ma 2025. Nyakwaro Mgajwang' ma gin chenro ma IEBC biro bedo katimo kanyo ka giikore ne ndiko joluto ombulu. Gin chenro mopogore opogore ma IEBC oseyango kanyo kendo obedo kwaluwo gin to gibiro bedo kachal nadi e tarik mopogore opogore ma IEBC osenyiso kendo yango ni gibiro time chenro machal kamaendi. Ka in ng'atno ma dwaro mondo mi ondikre manyien kaka jaluto ombulu e yiero mopogore opogore, par ni bobedo gi yiero mag adundo mibiro bagi kuonde chung' od bura mopogore opogore to kod wards mopogore opogore ma ibiro tim dwe mar 11 kaachiel kod yiero mar higa ma 2027. IEBC osechako keto ikruok kendo chenro mag yango kanyo en mar nikruok ne ndiko jolut ombulu. Ka hawere gi weche motenore kod IEBC Nyakwaro Mgajwang' en ni apis mar ogaye ma jomin buche kod dwaro ni maki kendo chwale do gavana ma Bomet Hilary Barchok kod manen gavana Bungoma Wycliffe Wangamati ma itudo kod mibadhi. Kokalo oboke ma gigolo apis ogaye ma jomin buche tudo jotelo gi kod ji mamoko giyudo mwandu e yor miganga tok chik kendo koro kawo mwandu mag jopiny ataro mar chik. George Bati miwaler. Dwe achiel bang' ne yudo kwayo kowuok kuom duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo mak bura ne moko kuom jotelo kamoting'o governors ewi weche mag mibadhi, apis ogaye mar jomin buche ODPP koro yango ni gavana ma Bomet Hilary Barchok mane en gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati mibadhi omieno kendo winjo duok penjo e doho. Kokale oboke ma ochwe kogno kod apisi mar ogaye mar jomin buche, gavana Barchok kod Evans Kipkoech Korir ma en director mar kambi gedo mong'ere kaka Chemasus Construction Limited winjo donjnegi e doho kod ketho mar kwe yor koto, tiyo kod apise yudo mwandu e yor mibadhi kod loko mwandu mag jopiny mage ataro mar chik. E ondamo machielo makoro nenore kama ochwalo lwenj kedo kod mibadhi e dhout Ongoke kaluwore kod kwayo mar EACC, kendo bang' nono obok mag nonro mane ochwalnegi kod EACC,
Apiso gai mar jomin buche ODPP bende okoni manen gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati koro nyaka duok penjo e doho ewi mbadhi kamoting'o tiyo kod apise yudo mwandu ataro mar chik. Kopogore kod mane en gavana Wycliffe Wangamati, gogo mar EACC bende koro mako jotend kambi mar Skyman Freighters and Abwala Construction Limited ma oting'o Edward Wangamati, Sylvan Wangamati, George Wangamati, Nicholas Wangamati kod Emmanuel Sudi Wangamati ma itudo kod ketho mar yudo mwandu e yor miganga ataro mar chike makedo kod mibadhi e pacho kae kind ketho mamoko, ka kethogo bende miano nying jaod bura ma Webuye Daniel Wanyama Sitati. E kinde ma jatend piny William Ruto wuon nyocha oselando ni ochiwore mar kedo kod mibadhi e pacho ka, ting' koro dong' ne bede migepe matimo nonro kod doho mondo one ni timbe mag mibadhi othir kendo joma oyud kod ketho oyudo kum kaluwore kod dwaro mar chik. George Bati, Ramogi TV. Jotugo mag Harambee Stars koro biro yudo udi mag kar kuonde nindo ariyo kuom piny owacho. Tok jatend piny Kenya yango ni ibiro sirgi chiwo negi shillings milion 1 kuom milion 2 madwarore mondo mi giyud utego. Bende jotugo biro bedo gi thuolo mar yiero kuonde ma gibiro yudo e utego e pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto osingo chiwo shillings milion 1 ne jatugo ka jatugo kaka sir mar yudo ute manego gi olwar mag kuonde nindo ariyo. Jatugo ka jatugo biro chulo shillings milion 1 ne udigo manego gi milion 2 ka piny owacho biro pong' ne gi milion modong' e wiye. Ka jatugo go bende biro yiero ot mora mora maket kod mano pacho ka kama giwegi gidwaro. The 2-bedroom house that we had agreed on costs 2 million shillings. We are going to pay for you half that amount. We're going to pay for you 1 million shillings. You pay the other 1 million, or we will give you a mortgage you can pay over 20 years. Lendo makama ubiro e kinde ma jatend piny ne orwako jotugo e gago e kar jot mar odiochieng' ma kawuono kama ne opweyogi kuom netimo makare tuke mag CHAN ma pod dhi nyime kendo biro chopo e giko mare chieng' ngeso e pap ma Kasarani. And because we were holding an continental match or continental tournament for the first time in 40 years, it is understandable that we may not have been as ready as we should. But now that we have time, we must prepare for AFCON properly. Bende ne osingo dhi nyime gi bero kuonde tuke e pacho ka olando chenro manyien mar chiwo mich ne jong'wech mayudo midila mopogore opogore e piem mag Olympics. The package for individual Olympic gold medalists has risen from Kenya shillings 750,000 to 3 million. Silver from 500,000 to 2 million. And bronze from Kenya shillings 350,000 to 1 million. Jatend migawo matuke Salim Mvurya ne oyango ni piny owacho biro dhi nyime gi bero ndhadhu mar tuke e pacho ka gibero pewe kod chiwo tiegruok ne kocha gi jokanyo matayogi e pacho ka. As a ministry, we will continue to work with all talents across the country. We will continue to improve the infrastructure so that your vision, your excellency, can be realized. Jatendul matayo weche mag adhula e pacho ka Hussein Mohamed, kocha Benny McCarthy, duto ne orwako sir ma jatend piny mane giyango kaka siro mabiro kelo lokruok e weche mag tuke e pacho ka. Football has come a long way in the last 8 months. We want to build on those successes. Harambee Stars, you have made us proud. You have been the pillar and the foundation for that renaissance that we are looking forward to developing our game. Football is a team sports and it's about 11 players, but you guys made us felt that we were untouchable every time we went onto the field, just with your support, filling the stadiums and pushing the team whenever. So we could not have achieved anything, talent and everything that we had, but we could only do it with the fans and everybody that was behind the team. So thank you from the bottom of my heart. Modong
en koro neno kaka piny Kenya brogo kenge tuke mamoko mopogore opogore magibro bedo godo mag osiep to kod mag manyo thuolo e tuke mag World Cup to kod ikruok ne tuke mag AFCON higa mag 2027. Jakom duol mochung'ne ng'iyo ratich oganda KNCHR Clarice Awuor onyiso komiti od bura ma chike ni aput ma onego michudo jogo mane yudo hinyruok e lwet obila dhi kawo tije mag duol mar KNCHR. Aput ma kamano ne ochuoy kod jatend piny Kenya William Ruto kendo idhi telne kod Ngire Makau Mutua. Kata kamano singo mar kendo ne duol mar KNCHR mane oni onge ng'at ma ibiro kawo tije poni opuodhe gi od bura kaka jafo marwa Chris Owino lerono. Kao duoko penje nyim komiti mar od bura mar chike e kinde chenro mar goye kogno, Clarice Oganga ko pando luoro mare e wi aput manyocha ochuo kod jatend piny William Ruto mar miyo chudo jogo mane oyudo hinyruok e lwet obila. Will be appearing before us today. So the first one being kalore kode aput makamano dhi kawo moko kuom tije ma onego chwal kod duol mar KNCHR mar nono rochruok mag ratich jopiny kaachiel gi miyo gi kony. A bit of their mandate is encroaching onto the mandate of the Kenya National Commission on Human Rights. And when I looked at the terms of reference, I really did not clearly get where they got their mandate from. E kor juma mokalo, jatend piny William Ruto ne ochuga put moyiedhi mar ji 14 bwo telo mar jang'ad ne rieko weche mag chike Profesa Makau Mutua mar neno ni jogo duto mane ohiny kata lalo anyola gi e lwet obila chakre higa mar 2017 oyudo chudo margi, okang' ma oselwedo kod Clarice Oganga. So really, if their work is to reparate victims of the demonstrations, I think I would wholesomely support that particular process, knowing that it's for a short period. Singo mare ne komitino motelne kod Jod Bura Matharaka George Murugara kod jo Kenya duto en kedo gi tekone duto mar neno ni duol mar KNCHR urit kaachiel kod kelo lokruok e duol makamano. For Human Rights Commission to be effective, you must be fiercely independent and be prepared to speak truth to power. How prepared are you to confront the powers that be in this country to be effective? I'm hoping that when I get to be the chair of the commission, I will ensure that I stamp my foot so that no one encroaches on the mandate of the commission. For this particular one, it has come when I'm not the chair. But I'm hoping that once I go in, I will be in a position to ensure that whatever touches on the mandate of the commission will be protected jealously and will not be, because that's how commissions are weakened. When they start removing small bits of your mandate, then it weakens the commission. Ewi ratiro mar bago ng'anyo, Clarice Oganga lero ni onge ng'ato manyalo mayo jopiny ratiro mar bago ng'anyo. Kata kamano, ratiro mar ng'anyo inyalo ket tenge poni ng'anyo dhi kelo tulo kata tungni. But international law requires that, allow demonstrations to take place. Allow whoever wants to demonstrate to provide a notification to the police. But I think what we need to do is to work with the police. And I looked at other examples from other countries. For example, in Sweden, they have a police liaison person who is a person mandated to work with the person who has given the notification so that they work closely and try to de-escalate when there's violence. E komachielo, jandik duond buche mowal John Cox bende odadhoge kod komitino ka osingo marido chike mag ndiko duond buche e okenge mar tieko duond buche mag gwenge. Le mar bad migawo mar doho nyalo lwar e tok aput motelne kod Profesa Makau Mutua bang' jakom mowal mar duol mochung'ne ng'iyo ratich oganda e pacho kae Clarice Awuor Oganga yango ni tich ma itimo kod kweth mar Profesa Makau Mutua en tich ma onego ta kod duol mar KNCHR. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Amani Komora gikone to jamuoma mar apis kaka jakom manyien mar duol mochung'ne tayo tije obila tok gwelo mare gi jatend piny Kenya William Ruto tarik 4 dweni.
Kano lose nyasi no mane otelegi Ogai mar Doho Martha Koome Amani osingoni obiro kedo gi mibadhi mogo tach e chenro mag obila. Ne oni obila odak e yo makare kamoting'o meto mar osara kaachiel kod ni obila mane oyudo hinyruok e ng'anyo mokalo oyudo chudo mowinjore. Ndiko apisas manyien mag obila e kind ting' mamoko. Armstrong Osutwa mioler. Wuok manyocha odong' e duol mochung' ne tayo tij obila koro to din. Kaluwore ni komisionas ariyo manyocha odong' ochamo muma mar apis okinyi ma kawuono e doho maduong' e boma ma Nairobi. Amani Yuda Komora ochamo muma kaka jakom manyien mar duolno, ka jakanyo machielo mane ochamo muma en Angelina Siparo. Komora kawuoyo e chenrono oyango ni ong'eyo pek mar ite tayo duol ma kamano, ka osingo ni obiro tiyo matek mar neno ni geno mane jopiny nigo e ir obila oduogo, kendo ni obila obedo mago matiyo ne jopiny to ok matiyo jopiny. My vision is for the National Police Service Commission to facilitate the transformation of the National Police Service from a militaristic force, as it's commonly understood or perceived, to a citizen-focused service. Kamano bende, mana kaka jong'anyo mane oyudo hinyruok kata wito ngimagi chulo, obila mano kale midhiero machal kamano bende owacho ni obiro neno yudo chudo makamago. And ensure that all police officers who are injured during the past public order incidences and in future incidences are compensated or are considered for compensation alongside other members of the public. Jatelo no yango ni telo mare duolno obiro neno ni riwruok oneno commissioners duto tiyo tich achiel kendo ndi pogruok moro amora okoneno. We will therefore seek to build a cohesive and unified National Police Service Commission, taking into account that divisions would undermine our ability to achieve our mandates. Jatelo no koni kolore gi dwaro mar sirikand jatend piny William Ruto obiro chopo kare dwaro mar ndiko apisas mag obila 25,000 manyien kachopi 2027 ka gichako gi 10,000 e komenda ni. Undertake police recruitments to improve the ratios on police to civilians and align with the bottom-up economic transformation agenda better, with the target of 25,000 new police officers by the year 2027. Osingo bende kedo gi mibadhi ma osebedi ka isiemo e bad migawono mar obila, ka owacho ni gimakore kod duol makedo gi mibadhi pachoka gibiro dino fuok makamano. We will address malpractices decisively and firmly. The Commission will partner and collaborate with line agencies, and in particular the Ethics and Anti-Corruption Commission, to identify and seal institutional loopholes. Ogai mar Doho Martha Koome mane otelo nyasi no opoyo commissioners go ka okoni gin kod ting' mapek mar neno ni bad migawo mar obila odoke wang'e. You carry the responsibility of shaping policy, setting standards, and safeguarding the values that should define policing in this country. Koome ose obila mosebedo ka tiyo gi teko mathoth e gayo jopiny, ka okwayo duolno mondo ne ni obila go tiyo kod luor ne jopiny. For the life of me, I've never understood why a police officer would have to crowbar a citizen before arresting them, even if they are not resisting arrest. Why they have to be rude and use uncouth language towards citizens. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kata kamano Armstrong Osutwa komeo report machal kamano nyakwaro migi ka hawaseyudo report machal kamano wadhi yweyo kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth maikoni e chenro ni marang'ich welo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.
Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ajos Jabondo. Higni luoro nyathi chokne. Twiri ka kwadwaro pesa binigo. Ajos Wuod Bondo wende ne pod mint e it nyaka kawuono. Koro adwa ng'iyo koni mano mwanda kujien ng'a. Royal Mabati Factory Limited dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile kuom ceiling 456 ka Roman tile e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochna sani kokalo e namba 0722 63 83 83. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Mosainya niti. An kawuono nabiro kae mondo awachni ni wan ji ariyo ok wanyal riwo arus. Onge gima nyalo timo. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lungani sandi nango nyako chia ni giere kunde jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadhono. Ya koromogi lipot moyedhi manwa singo nini biro chieng' tich ang'wen. Anyuola mar Sheila Wagesha manong'ere kaka Sheila Bambu riyo mar yudo ratiro pod ohewogi higa achiel bang' nek Sheila kendo gipenjore gimomiyo nyaka sani obila pok omiyogi duoko moro amora ewi nek ma kamano. E sigana makende molosi kod jafwambo mar weche Njore Cynthia Onyango warango matut kaka weche nobedo odiochieng' manonege Sheila kama ling'ling ka familiano se obila kuom yulo e timo nonro. Higa achiel kod dweche ariyo. Sheila Wagesha mabende nong'ere kaka Sheila Bambu kata Sheila Odoyo ne oyud ka otho e ode mar nindo. Singo duto mane ochiw tok nek mare mar timo nonro to kata mane nyasi mar ik mare mar rito nyithinde ne ogik gi kanyo. To enang'o mane otimore odiochieng' mane oyudie ringre mare? Kufungua hizo maduve zenye alikuwa amefunikwa. So nikatani hiyo side nikapata damu mingi chini ya bed. Hadi kwa pillow imesok, hadi kwa mattress imesok. So ndo nikaanza kudhani maybe amekufa. Aduoki chien matin. Udhiambo mar tarik 9 dwe mar 5, Sheila kachiel kod jaode Jackson Bambu mabende ong'ere ni Jack Bambu kata JB nobedo kod ywaruok matin e odgi kaluwore kod janeno. Jioni walikuwa na argue. Sasa walikuwa waachane the following day, hiyo siku yenye alikufa. So mamangu aliambia JB anahama the following day wanaachana.
but hawakupigana, yani physically. Walikuwa wanapendana but walikuwa na argue, si ni kama tu relationship za kawaida. JB akashuka chini akaniambia nimpikie, nikampikia akakula, akarudi kulala, akarudi huko juu. Hiyo siku maid wetu alikuwa amepewa off, so mimi nilikuwa napika. Ukinyi maluwe nyithi Sheila nobedo kod buok tok min gi nindo aming'a ma ohingo pile. Martin ne odhi ng'iyo ni to en wach mane. Akashuka akaniambia eti come and see blood. So mimi nikapanda upstairs nikaenda kuona ni blood gani ananiambia niende nione. So mimi kufika kwa room nikapata kuna hizi splashes za damu zinaitwa nikapata kwa bed. Sasa alikuwa amefunikwa na duve safi, so unge notice alikuwa amelala side yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia side safi iko juu. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Sasa damu yote ilikuwa imesha kwa body yake. Mimi ndio ni immediate neighbor, lakini nafikiria ukiangalia hii estate na vile nyumba zetu zimetengenezwa, si rahisi ujui chenye kinaendelea sana kwa jirani. Lakini ile kitu ambayo sisi tunaweza sema ni wakati iliwadia mchana ya jana, sasa saa 7 ndio watoto walianza kupiga nduru hapa, kwa sababu mtoto mmoja wa Iboma alitoka nje akisema mama yao amewawa. Yuto mane okelo buok malich kardak margi ma Hillview Estate Athi River County ma Machakos. Tokana yao sim ayudo ka nyare maduong' omanye, nyar Sheila maduong' omanya. Toka temo reach out to kona ni mama oto. Toka penje nango monego mama. To kona ni no yudo ka ung'adi ng'ute. To negen gi baba out. And by that time, baba mane gin go nen Jack Bambu. Jatimbero mar ringre Laktar Michieka noyango ni Sheila ne owito ngimane kalure kod chwer mang'eny mar remo manokel kod ng'eto mar gima bith ing'ute. Kata kamano, Sheila ne en ng'a, kendo ang'o ma omiyo nek mare ne okawo ji mathoth kod buok gi wuoro. Sheila was a promoter mar our local musicians. Jo thumbe wa madongo ge Sheila ne luongo ge club magigoch negi. Ne en ng'ama ohero ji. Sheila ne en ng'ama ong'eyo rito siep. Sheila ne en ng'ama ong'e tich. To keny mare to ne chalo nade? Ne gin jomodak gi kwe kaka ne wang'eyo, kendo ne gin joma oherore kaka ne wang'eyo. Magi gimade bi machiegni kata made kel wach manobedo makoro Jack Bambu dugo bedo suspect e mada mar Sheila, nok wanyal ng'i nang'o manotimore. Ginya kaka uono pod ok wang'eyo. Venye kulifanyika haikufanyika hapa hivi, fanyika kule nyumbani kwao, sasa hatuwezi jua hiyo, lakini kusema ukweli alikuwa mtu mzuri sana. Friday, Saturday na Sunday alikuwa anaita wasanii wa Ohangla wanakuja. Tukimaliza kufunga kazi zetu tunapanda huko juu, pia ni sisi tunampromote kama wafanyi biashara wenzetu. Jackson Bambu mabende ne odak kod Sheila, mabende nyaka sani ndache pok ong'e toknik mar Sheila ne en ng'a. Wachore ni en bende en ja ohala ma wuon kar tongona ma JB Lonjo moja e Nairobi, kendo ne en wuon skul mar Light Academy e Migori. Jack nyaka gie sani pok ong'ere ni ne olal kure, kendo nonro mar obila manilieko ni en achiche nekno bende ndache anyuola Sheila wacho ni chal ka gima ne olal mana kamano. Nwandiko statement kake family mane ntiere kanyo, and ne ntiere brother mar Jack Bambu bende ntiere kanyo, bende ndiko statement mare. After that nokonwa ni itimo investigation and wabiro yudo duoko machiegni. Investigation no wawe kitimo Kitengela, and simb Sheila pod ni ka DCI pod gi timo investigation. Gari man Jack Bambu dhi godo modhi drop e town mano ter nyaka Kitengela police station pod tiere kanyo. And some 2 months ago I called the DCI manatimo this investigation. No konani, they are trying their best and they will reach out. Malingling yango ni Jack Bambu noweyo mtoka manoriembo e chuny boma ma Nairobi kama ong'ere kaka Kencom, kendo simbe mar ong'we yamo notigo mogik e boma ma Narok.
kowuok e kar dak ma Hillview Athi River kama ne gidake mabende emanoyude ringre Sheila. An personally naneno gik moko e TikTok manyiso ni Jack Bambu is around and there is nothing family can do about it. And sama ginyiso gitaonge ka e TikTok kaka waneno gichande and Sheila ni nigi nyithindo madongo moweyo gikaina ka benyo nyithindo giendi. Anyuola Sheila bende nigi achiedh nade kaluwore ni ngima nyithinde sani ok ni kama ber. Botik nolal, ba be nolal. And up to now wakiani bano who is operating JB Club and who is operating Sheila's Boutique. Justice kanyalo yudore na nyithind Sheila manodong mondo gida ka ginyalo dhi school, mondo gida ka ginyalo konyore in life dang bet maber mang'eny. Engage right now nyathi Sheila maduong mane nitiere school mar East Africa School of Aviation nyoyo chune modifa mo pod de not ngech wach mar school fee. E dier otieno Sheila nowito ngimane. Dweche 14 bang' nek makochni penjo pod thoth. Kama duong' en ni bende itimo sinani mar nono nek makama mar neno ni anyuola mar Sheila oyudo ratiro. To bende ndach Jack Bambu iluwo mar mondo en bende okelie sigana makor ka kore. Ni to en ang'o mane otimore otieno makiny ne Sheila ne okwanye ringre mare e odgi mar nindo. To koso mae bende biro bedo mana kaka nek mamoko makoch masiko timore to onge gino ma itime ka penjo dong mathoth. To en ang'o mane otimore? Ng'ama notimo ang'o to nikech ang'o? Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itie kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimo na ka iseyudo tich. Dwe mar aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Kawadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kik ibari, wabo bedo kod joti
jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bai. Challenge ma face sani kaka jo designers ama fundi mapingo locally gine the suits mobedo imported ama jo maloso ga ready made. Yes, chingeni they're our biggest competitors. Tim mar Malkia Strikers ogole tuke mag World Championship kata kamano giwuok kod rekod makare kidienyno kabine giwito tuke kod loch mag sets 3-0. Tim no manyien ne onyiso kitugo makare ka girako tuke mano mag Thailand.